jotendgi. E kinde misebedo jalup gavana, ang'o miseneno ka kelo thirno moro to yo mane minyalo losego? Nikech ang'e ni wuoyo gi jopiny pile ging'isi ni mae ka wuoche diyowago to ineno ka thirno ni kanye, rem ni kanye. E wach mane, rem e wach mane? Mar omenda kosen mar dongruok. Rem mar dongruok e county. Okay. Ing'eyo ni kakro sani, counties mang'eny pok oyudo their allocation mar February. Ka Kisumu en achiel kuomgi, nyaka sama wuoyi kodi ni. Okay? Nyaka sama wuoyi kodi ni pok wachulo salaries mag dwe mokalo. Nikech waonge ang'owa pesa mowuok kanye, mowuok miluongo ni shareable revenue. The other component mar pesa mabiro en miluongo ni own source revenue. Mabende koro sani watemo matek nyo waketo a new system ma sani kidwa golo ushuru moro amora Kisumu kanyo mar Kaonti to itime cashless. Mondo mi wageng' godo kuo mag pesa ma samoro ka ng'ato okawo pesa gi lwete to nyalo timo ang'owa, nyalo miyo pesa timo ang'owa, nyalo miyo pesa lal. Machielo en ni partners bende koro biro ka koro Safaricom nyo konyo wacha mondo mi timo ang'owa weche dhi mbele. But aparo ni gima duong' ahinya en ni pesa mikelo e counties kaber to nego medi. Ande momiyo wageno ahinya ni the NADCO report manyiche nobedo arrived at between the Azimio coalition to gi Kenya Kwanza coalition obed implemented mondo wayud pesa mabet ng'eny matin manyalo miyo waketo pesa mang'eny e yore mag barabara kata yore mag thieth kata yore machalo kamago. To bende wakwayo jowa ni mondo ging'e ni part of the budget or the resource envelope wa budget ka gimiluongo ni on source revenue. Omiyo ka wacho ni on source revenue madhi e budget en 1.5 billion to wachoko 1 million. Koro wan gi gimiluongo ni budget deficit. Okay? But adwoko erokamano ahinya Gavana Nyong'o nikech county ma Kisumu nigi partnerships mang'eny kabisa mamiyo the budget deficit bedo bridged. Okay? County ma Kisumu kanyo bende ing'eyo ni e weche mag affordable housing. Kata kapok ne national government obiro gi wach mar affordable housing, Governor Nyong'o already nochako weche mag affordable housing mano oseyudo jalap fund together with the county government magero ute mang'eny ing'eyo Lumum, Makasembu. Kendo noseyudo jolap trust madhi gero ute Anderson. Okay? Kendo e ndalo moko kano ora e piny mar America kana dhi United General Assembly in 2019 taromo gi jo Kenya matiyo kocha ma bende ni kod organization giluongo ni Wema Magharibi mane wa convince gi masani koro gibiro gigero a project mar high end houses 130 units ma is costing another 1 billion Kenya shilling. So king'iyo weche mag housing in Kisumu dhi malo again because of the intervention of the county and the partners mwayudo with the intervention of Governor Professor